Pogore e pacho kae. Oimore ahinya makolo almoswani to iriona intiere kod dwaro mar bende megi yud leo mag telo. Gitel ne oganda, gikonyo oganda kata mane kor gwenge. Chik oket gi IBC mar ng'iyo kit ka gidhi tiyo kod omenda makolwal ma nyiso nang'o ne ng'ato ma koka donje siasa. Ang'o gini mowinjo bed ni ong'eyo kotenre kod chik makama. Erokamano, gima duong' mokwongo kuom chikni onego bed ni walero ne nyikwara mugi ni tiend chikni owuok kanye to chimo kanye kata kapok wang'iyo ni tang'o mantiere e iye ka. Ing'eni king'iyo elections magwa, gima osebedo ka chando wa kabisa en ni pesa mitiyo godo e ndalo campaign gi josiasa osebedo kabedo mang'eny kabisa, ma miyo koro kionge pesa to koro kinyal yudo lemo mora mora. Tiende ni koro wan telo kakiritowa, gima miyo dhano neno ng'at ma nyalo rito jopiny en kotenore gi pesa ma en godo e ofukune, en kotenore gi kaka inyalo gonyo ji, kaka iluongo ni gonya. Omiyo jok mano draft constitution nong'iyo ni gima gimiyo ne IBC moro en ni sama gichung'ne elections kaka pinje moselony, nyaka kendo giged regulations ni to pesa adi ma ng'ato nyalo tiyo godo to the bare limit kopo no dwaro chung', for example president kata MP e positions gi te, mondo obed ni onyalo focus on disclosure kumigole pesa ni. Tiende ni pesa ni igolo kanye, to kendo gi settle limit kama inyalo tiyo gi pesa ni migiki, mondo gi level godo playing field ne kata jok ma welo gi jok ma pod yudhe gi mine, mondo bede ni koro bende nyalo yudo teko mar campaign moko yudo chandruok ahinya e level mar siasa. Koro mane gima timore gi chikni. Koro chikni gima nyikwara mugo ne ung'eni osechando IBC kabisa higni mang'eny mondo kete. Ne gitemo kete 2017, election ma 2017, to wabunge wano dhi e bunge mane osuspende nyaka 2022. Nikech nitiere sani endi gima ne IBC otimo, IBC no keto gimiluongo ni regulations. Regulations tiende ni nitiere Campaign Act, mano osebedo ka nitiere to ok nonyal dhi mbele, kendo nok onyal tiyo nikech regulations ne onge. Kano chopo 2022, to IBC no choro regulations go ne bunge. Bunge no chako nullify those regulations. Makoro that Campaign Financing Act nok nyal tiyo nikech regulations ne onge. Koro mano is part of the history ma osebedo katimore e chikne. E kama wantie sani, koro higa mar 2021, Katiba Institute gi Transparency International no dhi e court ma court nong'ado, Judge Mirima nong'ado ni IBC losuru regulations ma campaign financing magolo limits kendo expenditure gi gimoro amora, to subject uru gini ne public participation, vigorous and extensive public participation, mondo kata koponi unyalo gazete kata koponi pokutere parliament. Mane momiyo ni neno kubedo gazetted, kendo IBC no timo public participation all over the country ka ging'iyo deadline mane en tarik 9 dwe mar 8, nikech sheria wacho ni regulations go onego bed ni bedo gazetted 12 months to the general election. Mane momiyo ni neno ka IBC no temo matek, mane gitimo kaka ne gitimo tarik 7 dwe mar 8 juma mokalo. Kamano.